Kaka TikTok medo dongore e piny Kenya, nying jal maluongore ni King Roso medo bedo gi huma kendo lak ahinya ka aora mopong' e kind oganda matiyo kod TikTok e piny Kenya. King Roso en ng'a? Otimo ang'o? To odak kanye? Humb King Roso medo idho kaluwore kod mich ma korgi lach mosebedo kochiwo ne joma tiyo kod TikTok, kata obedo ni ler malong'o e wi gimomiyo ochiwo mich ma kamago to pok oyudi. Gi nyaka sani, onge ng'ama ong'eyo nying King Roso mar nyuol kata nyingno mar batiso kaka ochal kod kama odakie kama osenyuolo penjo mathoth ma bende kata dwokogi pok oyudi nyaka sani. Paro mathoth medo nyuolore ka jomoko wacho ni King Roso en jamoko machiwo kony ne jogo maonge nyalo e kind oganda, ka jomoko to wacho ni jali en jaket mwandu matemo usore e yor TikTok. E mich ma osebedo kochiwo, Rosso chiwo mich e kido mar simba ma nengone ni malo miwuoro. Mich ma imiyo ji e TikTok oting'o flower ma en shillings 99, mich e kido mar simba kata lion to en 40,000 kata 40,000, ka universe en 60,000 kata 60,000. E kanda ma achiel kachiel e TikTok, chiwono nyalo miyo ng'ato mich mohewo simba 10. Rosso nyocha ne omiyo nyar Kenya ma bende odak e pinje mag Jerman mong'ere kaka nyako simba maromo 70 ma nengone duto oromo milion 1.5 pesa ching ma Kenya e odiechieng nyuol mare. Kane olose wi ng'ama King Roso en, nyako lero ni onge ng'ama ong'eyo ng'ama jalo en kopogore gi en kod J Lo. Roso bende nyocha ochiwo ne familia mar mosenindo Brian Chira omenda madirom 850,000 kata shillings 850,000 mar konyo e chenro mar ik Chira. Roso bende ne okwayo johera duto mag Chira mondo osol omenda mar konyo e gero ne da Chira ot. E kanda moro mar video, King Roso nyocha owinji kawacho dho Kiswahili maliw makadho wadh nam chumbi ka ji mathoth to koro chich ni en ja Kenya modak e bomano endo ma Dubai. Rosso ne odhi nyime ka kwedo weche mawachore ni en achiel kuom jogo maloso pesa e yorno ma ok opuodhi kata money laundry. Bende ong'ulo mokalo weche mawachore ni en achiel kuom jodind mudho mong'ere kaka Illuminati ma mise mare maduong' to en mana tiyo kod jo TikTok kaka misango. Wechegi ne okelni kod an Cyracuse Perioperas Carolina County Gualta Gorana Guatemala. Prothrombin thromboplastin fibrinogen fibrine. Med mana kete mana e LTN Luo Trending Nation.